Ismail kawuono onge goka an gi ng'ato iluongo ni Omondi Koyo kamano ma wan goka. Yes. Ismail nyocha wabedo godo yo mokalo nyingu be chalre jo kama akeni machema en wadu mano to be mana ja Kenya wadu hiro kama nanya. Brian, ang'eni usebedo kineno gik matimore Kenya ka kapok wabiro e chuny wach ma kawuono ni, be paro ni ojende ong'e gima gidwaro adier e tend piny? Victor, ojende ong'eyo gima gidwaro. E gini neno sani thoth ojende be go ni one term. Ojende go ni one term nikech ging'eyo gima gidwaro. To kata an kalure kod an one term ni konyo Kenya nade? Is it an agenda? One term ni kumochope Victor. Onyalo lokro bed two term. Mana ka ng'at motelo ni piny sani o consider be vijana. Nikech vijana ema thoth gi nigi vijana ema nigi kura mang'eny. Kalure kod kata ining'eyo. Yes. To vijana kosebedo ka bedo considered. E gini neno gibe gidonjre wach mar one term. Okay. Yes, Victor. Donge Jacob Fikirini PS mar Youth Affairs en kijana wadu. Kwani Victor kwa doke adier. Minister mar Pi Eric Muga. Yeah. En ng'amatin podi. E sigana mokwongo mar Kenya ne mobedo waziri matin ye mogik. Victor, ing'eyo ni ng'at achiel ok nyal mi ng'at achiel ni umogo wang' ji. Kuom waziri tetete mantie Kenya. Wan gi waziri mang'eny, waziri buora. To wan gi PS bende buora. Tang'o momiyo achiel emika wawacho ni 1/10. Okay. Dine bed ni o consider vijana, dino at least omi vijana beach positions mag waziri. What defines a youth? Mopogore kod age? Youth and age no. Kende? Youth and age. To youth and youth, Victor. To ka nyalo duoki chien matin. Ing'eyo kata ker manyo wuok Migosi Uhuru Kenyatta. Neno ka Omondi Awori. Ng'at mane jahigni 90. Bomiyo telo. To seche go yudo ni nitiere vijana motieko school ma jonyuol gi ong'ang'ana mondo sombo puonjo. To vijana gi eki ok nyal yudo thuolo mar telo nikech telo ichiwe ng'eruok. To chiu ki consider vijana. Yes, Victor. Koro rem mar regime mar William Ruto ni miyo thuolo kaka vijende momiyo sani koro uke kod tende kaka jomatindo. To kata kowe mano kende Victor.